school and uniforms, it was not very nice. Jopuonj mag junior secondary kaunti ma Nandi obago ng'anyo kendo e boma ma Kapsabet ka gidwaro mondo duol mandiko jopuonje tich TSC ondigie tich e yo mongirore. Jopuonj go koni TSC pok odewogi kata obedo ni gisebedo ka gipuonjo chakre ne chak kit somo mar CBC, gino ma gikone chunogi mondo koro gibag ng'anyo e kindene ma sikunde oyaw. Gikone gikalo e chandruoge modhuro e sikunde kendo koro gidwaro ni mondo golgi e yor orak kendo migi obok mag ndikogie tich e yo mongirore. Bende gikoni sikunde mathoth mag junior secondary onge kod gik madwarore tayo somo mar CBC koting'o kuonde ma ipuonje somo mar ching ma dho ngere dendo ni practicals. Tumeteseka, tunataka kutoka kwa intern tuende wapi? PNP. Tunataka tutoke intern tuende wapi? PNP. Kwa sababu ya ile uchumi pia umetuchapa sana. Kama mimi nafaa kupitia bodaboda yangu kwenda shuleni, lakini mafuta hakuna. Ile pesa ambayo iko ni kidogo. Wakati tuliarifiwa kwamba tunapewa shilingi 20,000 na tuliarifiwa kwa maandishi na iliandikwa kwa contract letter. Nataka tu kuuliza serikali yetu ya Kenya, under which law does it allow that 20,000 to be subjected to any statutory deduction? Tunataka kuuliza bwana rais, because all interns are not supposed to pay, maybe to be subjected to any deduction in our country. You find that the 17,000 which the intern teachers were earning is not enough to cater for the needs that we have. Unapata kwamba mtu ako na familia, anafaa kulipa nyumba mahali ambapo ameajiriwa kule hivi 5,000, ukitoa pale hivi ya chakula na kila kitu haiwezi ikatoshana.